En wach malit ahinya. Kawadhi nyime ni dwaro koro nitiere mondo gai mar obila Japheth Koome ogwe tao kendo kao okang' mager ne obila manochielo gi magina kendo nego achiel kuom jong'anyo Rex Kanyike e ng'anyo manyo bago odiochieng' manyoro mar kwedo paro mar chik omenda mahigani. Kweth mar Azimio, riwruok mar Amnesty International kod jokanyo mamoko kwedo teko mathoth ma obila tiyo godo kuom jong'anyo ma bende kwedo paro mar chik mar omenda mahigani. Katendo obila bende okwedi kuom tiyo kod obila maonge kata ma ok orwako lewni moyiedhi e kedo gi jong'anyo. E okang' machielo kendo obila koro imanyo kuom tiyo kod teko mang'eny kuom jong'anyo. Ywaruok e kind obila kod jong'anyo manyo kwedo paro mar chik mar omenda mahigani oweyo ka ji ariyo wito ngimagi kendo ji mamoko mathoth oyudo hinyruok. Ka gigoyo mos ne anyuola manowito nyathigi kod joma nyoyudo hinyruok e ng'anyo, kweth mar Azimio la Umoja owuok oko mar kwedo teko mathoth ma obila tiyo godo kuom jong'anyo ka gidwaro mondo gai mar obila Japheth Koome ogwe tao. To the Inspector General of Police, we demand that you resign. Koome, we know that you are vicariously liable to the murder with malice aforethought of one Rex. DPP must institute a criminal charge of murder against your person. Azimio kotelne kod Kalonzo Musyoka bende dwaro mondo kao okang' mager ne obila manyochielo gi magina ma ochwo nego rawera ma jahigni 29 Rex Kanyike. To the police officer who murdered Rex, you must surrender yourself before Kenyans catch up with you. We demand that these perpetrators of police brutality be arrested and charged with murder before a court of law. Ma en wach mosir kod duol makedo ne ratich oganda Amnesty International, riwruok mar okinde LSK e kind jokanyo mamoko madwaro mondo tendo obila owe oro obila ma ok orwako nanga moyiedhi mar obila e kedo gi jong'anyo. Kaluwore kod lipot mar grubegi, ng'anyo manyoro nobagi e kaunti 19 kamoting'o Nyeri, Nakuru, Kisumu, Uasin Gishu, boma ma Eldoret, Isiolo, Kisii, Laikipia, boma ma Nanyuki, Mombasa, Embu, Machakos e kind counties mamoko. Lipodo bende yango ni maok tine ji 350 osemaki kamoting'o ji 20 Nairobi, Garissa ng'at achiel, Kisumu ji 3, Vihiga ji 4, Narok ji 4, Uasin Gishu ji 70 kod Nakuru ji 2. Jopiny koro kwa mondo go lipot ne Amnesty International ka gineno obila mora mora masando jopiny e kinde